Nairobi timo nonro mano bang' rawera moro ma jahigni 25 tho bang' lwar kawuok e od orofa moro mano kama ne intiere kanyo odno kama intiere kar dakno. Rawerano manyinge Festus Lee Oromo iyango ni nyocha odhir kowuok e odno mano mar orofa mano ma iluongo ni Heartland Apartments mano mantiere gi apaya ma Kindaruma. Jafamarwa Ochieng Emmanuel Nigiler. En masira manyocho timore e orofa ma Heartland Apartments manigi apaya ma Kindaruma e kar dak ma Kilimani. Tieno ma piny norugodo nyoro kama nyokwany ring rawera moro manyinge Festus Lee Oromo ka olwar e wi gari manie tie odno. Lwar mare kuok e gorofa mar 14 yango ni ema nyoweyo Festus gi hinyruok maricho ka nonro motim e nyim familia mare yango ni notho bang' chwero remo mathoth. Nyo en kod hinyruok mathoth e dende kendo tiendene bende nyo tur. Okwach kich nono kaka dibed ni ringre Festus nyo chopo piny kowuok e od orofano mar Koyugi mong'ere kaka Airbnb manyocha rik Okodesa ndalo 2 mokalo tarik 28. Iyango ni nyo dak e ot mar Block B, ot namba 1406 kanyakla gi ji mamoko 2 masani bende osemaki gi obila kamoting'o Lilian Moram Mbeki gi Patrick Jagongo. E doho ma Kibra, ilotimo neno ni odno nyoyudi kobedo gi nywandruok, gino manyiso ni tungni nyobedo kanyo kapok masirano nyotimore. Lilian yango ni nyoyudi e ot kanindo kendo ni nyomer opande mar Festus kod lawe machogo bende nyoyudi e odno. E nonro mosetim, Lilian kod Festus yande oromo higa mokalo kokalo e tudruok mar mbui ma imanye hera mong'ere kaka Tinder, kendo giseniano gi herano. Lilian, ma en raia mar pinje 2 moriwo koda ka piny Costa Rica, yango ni osebedo ka limo Kenya kinde ka kinde mar romo gi Festus. Jotim nonro bende lero ni Lilian ondiko dhoge kolero ni nyorik gi madho kuong kanyakla ka gin koda gi jago manyinge Patrick, kata kamano owacho ni en nyowuok odhi nindo kendo weyo ka chwo 2 go pod metho kor budho mar odno. Achijego duto nyomaki odhiambo ma Jumapil, kama Lilian nyomaki e odno mar Heartlands Apartment ka Patrick to maki Kahawa West. Gi sani ogeng'ne gete sendo bila ma Kilimani kinde ma jotim nonro omi ndalo 14 mar tieko nonro.